Koromoga juanga ng'ado tong' mar piny Kenya wadhi nyaka piny mar Ethiopia. Wadone piny Ethiopia nyocha osedayanga yawo maduong' mogik e Afrika. Yawo makoro biro thedho teko stima rang'iny mamalo. Tende Ethiopia ipuoyo kuom okang' makamano ni mar nyaka jopiny giwegi bende ne osolo mar jiwo e gedo mare. Jafwambo marwa Eric Ounda nyiso matut ewi wach makamano. Yawno ma idendo ni The Grand Ethiopian Renaissance Dam (GERD) ne ochak gedo mare kod jatend pinyno machon Meles Zenawi dwe mar Ang'wen higa mar 2011. Kindego mohewo dhano 25,000 ne onywako lwedo e gedono. Zenawi bang'e ne onindo e higa mar 2012 kendo weyo ka chenrono dhi nyime. Gi tut maromo mita 170 kata fut maromo 550 kod lach mar kilomita 2 ewi aora ma Blue Nile. Yawno ting'o pi maler maromo cubic mita bilion 74 kendo ogolo stima maromo megawatts 5,000 kod 150. Mano teko moingo nyadiriyo teko ma piny Kenya golo. Chenrono mar keyo stima bende en achiel kuom chenro 20 malach ei Afrika. Kaluwore gi bad migawo mar stima, thith mar teko stima e piny Kenya ne omedore nyaka megawatt 3,243 tarik 10 dwe mar 10 higa mar 2024. Bende jatend piny Kenya William Ruto ne oyango ni piny Kenya biro donjo e winjruok mar golo teko stima e piny Ethiopia. Yawo mar The Great Ethiopian Renaissance Dam ne oger gi pesa ma osol kod jopiny kendo onge hola mane okwa kowuok e bengi mar piny, World Bank kata IMF. Mae opogore gi thoth pinje Afrika ma osebedo ka kawo hola mang'eny ne lal e kuo ka ok ochopo dwaro makelo dongruok kendo jopiny dong' gi ngima matek mar chulo hola e yor golo osuru mapek. The fact that you have raised $5 billion without debt, without borrowing, without support from others, makes us believe that indeed Africa can take charge of its own destiny. We can emancipate our people from debt, from begging across borders. Gedo mar yawno nochamo $5 bilion ma en siling bilion 6,460 omenda ma Kenya. Omenda go ne ogol gi bede migepe mag piny owacho ka e kind higa mar 2023 gi higa 2024. Jopiny ma Ethiopia ne osolo $21 milion ma en silings bilion 2.5 omenda ma Kenya. Bende jo Ethiopia ma odak e pinje maoko kata diaspora ne osolo $10 milion kind higa mar 2022 kod higa mar 2024. Kata kamano, tok yawo ayanga yawno, lweny jimbore e kind piny Ethiopia kaachiel kod Egypt gi Sudan. Mae kaluwore ni piny Egypt mantie kod kwan ji mohewo milion 100 osebedo gi nok mar koth kendo 97% mar pi magitiyo godo wuok e aora ma Nile. Bedo ni yawo mar The Great Ethiopian Renaissance Dam ipong'o gi pi maromo cubic mita bilion 74 kawuok e aora ma Nile miyo pinje ariyogo magin Sudan kod Egypt nigi luoro ni gibiro bedo kod nok mar pi e kinde mabiro. Kata kamano, jotelo omedo kwayo kwe ka giwacho ni yawno biro konyo pinje duto ma Afrika. As the chairperson of the African Union Commission, it's also my duty to echo Egypt and Sudan's concerns with regards to the unimpeded flow of the Nile water. His Excellency Prime Minister Abiy reassured everybody in his statement, and he said, this dam is not meant to harm anyone. The path to peace and prosperity lies in working together, not division. Bende jopiny mopogre e mbui omedo ler ni lwenyno en lweny ma ichwalo gi jogo ma ok dwar ber ne pinje Afrika kendo piny Sudan kaachiel kod Egypt nyaka dog chien. The enemies of Africa are regrouping. They want to start another major proxy war right in Africa. When you look at regions like Kashmir region, the fight there is not just about the territory, but it is about the fact that 3 major rivers have their origins in the Kashmir region. Hence, that decades-old conflict between Pakistan and India
So here in Africa, they are going to use the Nile River to start another conflict, and it will, on the surface of it, appear like a conflict between Ethiopia and Egypt, but in reality, it's going to be a proxy war. Kaluwore gi lipot mane ogol kod bengi mar piny World Bank tarik 9 dweni mar 9, kuom dhano milion 600 mawuok Afrika, kuonda tamalo 40 kalo e nok mar stima. Pinje ma Afrika mayudore e milambo mar Sahara okawo kuonda tamalo 85 mar jodak mag piny mangima ma ok yud teko stima. Pinje Afrika medo chiyo e yor dongruok ka piny Democratic Republic of Congo ma bende lweny osebedo kosaso, osebedo ka dhi nyime gi gero yawo ma ka orumo to biro bedo dag keyo stima maduong' mogik e piny mangima. Yawno ma bende idendo ni The Grand Inga Dam wachore ni biro golo teko mantie e kind gigahertz 40 nyaka 70. E kinde ma lweny dhi nyime e thoth pinje mag Afrika, kwayo nitie mondo pinje oti kanyakla mar tieko dhier. Eric Ounda, Ramogi TV.